Machiegni mbati go erokamano kechi luongo kawuono. In fact seche mabiro nane bura mo matin ng'ena wito nyamin madhena tagone jo Kindu Bei mos kendo jo karachuonyo kod jo koteko jo rapedhi ndiwa kocha to gi jo kojwach kech giwito nyamin madhena ma chunya ler. E mar ariyo ing'eni seche mwan kabe owacho achiel ariyo adek dhaw mantie kind governor gi deputy governor ma Siaya. Gino wadwaro development mar Nyanza region. Koro wadwa ni jogo riwre kik bed kaka moro mar Kiambu mane Waititu gore gi Njoro cha. Ing'eno kukelo development. Koro wadwa ni jo Siaya kar kelo siasa giriwre mondo ging'i kaka dhi maber. Mar adek ang'eyo ni uneno gik moko kaka nye timore. To kendo awa otiek mos. To kane ane studio kana wacho maber ni siasa ka en interest. Nyeneno kakoro weke gini ne waseriworego nye waneno kod gi mpira kendo nye wamosore maber sani ji tiyo kendo wagore kwa dhi mbele weke moso mar